We will not even ask you to leave. Jotelo mag ODM mag gwenge mantiere kaunti ma Bungoma okwayo jotelo mantiere duond burano mondo oket tenge pogruok madibed ni gintiere godo mondo giti kanyakla mar tego duond burano. Kotelnegi kod jakom mar ODM e kaunti ma Bungoma, Ali Mashani Mutoka. Jotelogo oseyo pogruok mosebedo ka mienjo kuom jotend ODM. Kaluwore kod achiedh nade ma koni kod kocha mosebedo ka neno. Jotelogo osingo mar loso e duol achiel kendo neno ni ODM ochungo jotelo e kombe mopogore opogore motelo ne yiero maduong'. Very important. Chama cha ODM kinaamini katika structures zake, party leader, chairman, secretary general na madeputies wote waongee sauti moja. Sisi kama chama cha ODM hatutapenda tukiwa huku mashinani tupate vuta ni vute katika chama. Pia baba alituacha tukiwa pamoja. Hatutapenda viongozi waanze kusutiana maneno, kurushiana maneno ambayo inaweza kubomoa chama. Tutakuwa na candidates kwa kila, kuanzia kwa MCA, tutafield candidate kwa bunge, tutafield candidate kwa senator, tutafield candidate kwa governor, tutafield candidate kwa presidential, tutakuwa na presidential candidate na women rep. Mara hii kama sisi watu wa ODM hatutakubali broad based, hatutakubali coalition kwa kaunti ya Bungoma. Sisi kama wanachama wa ODM tumesema, baba alipotuacha alisema kila mahali tutafield candidates kila mahali. Tuko na structures kutoka chini mpaka juu. Sasa sisi tunasema hatuwezi kwenda kuvunja chama chetu kile tumepigania kwa muda mrefu, tupiganie saizi tukuje kuvunja. Na tunaambia wote wale wako na roho moja, wale wako na nia kama yetu, waje kwa hii chama chetu cha ODM. Maana Bungoma chama kiko imara kuanzia kwa grassroots mpaka kwa national juu kabisa. Kama sisi kama walemavu tunakaribisha timu Wanyonyi kwa chama chetu. Asihangaike wale kwenda huku na huku. Chama ni ODM. Jatend piny William Ruto otelo ne jokanyo mag duond